Erokamano. Erokamano ahinya Easter. To bende mole kata mana kwadhi nyime koda twak makama mar mondo miket mana kaka nasewacho ni sectors mopogore opogore ka ichiwo negi budget mar mondo miwach ni sector makama iketo ne omenda marom kama consideration kata mana maino ing'iang'o kuom ranyisi ka wacho ni migao mochung' ne weche mag somo ema bende biro bedo ka yudo pok malach tange ni siling bilion 701.9 ma bende gibiro bedo ka giyudo bende ong'inje matindo tindo nikech wang'e ni nitiere TSC, free primary education, secondary education, university gi mamoko. Samoro nyisi mano oganda maneno wa samoro dani mantiere ka buoch kacha mar mondo miyo winj e yo makare ni kinde mabende itimo pok consideration kata mana maino imiyo gang'. Erokamano Sharon, aparo ni gima japiny nyaka ng'e ni kawane ni aneno obim kamano ni education omi bilion 723.9 kanyo to kamoro ok wabing'eyo ni to ochalo nade. To aparo ni consideration nikech ipenjo mano wabiro ng'eyo ni education ka nigi gik mang'eny e iye. Wan gi gimiluongo ni higher education kanye moting'o university funding ne rowerewa masomo e mbalariany e yo midendo gi dho ngere ni HELB funding. Kaeto bende nitiere kanyo gik ma pesa mitiyo godo e yor bero somo mar mbalariany go. Inyalo tim dongo gin kata ka research kata ka gik makaila mago. Then wan gi gimiluongo ni secondary education moting'o free secondary funding e yor dho ngere iluongo ni capitation and so gi primary education mag nyithindo wa masomo e primary. Aeto nyocha nikech ne waloko kit somo wan kod gik miluongo ni JSS koro nitiere JSS kata junior secondary bende obire iye. To gima chendo en ni kwang'iyo pok momine migao mar somo wanyalo neno ni ong'eny to ka koro gik ni mondo ng'inje matindo tindo to percent maduong' dhi ne recurrent expenditure manyiso ni gigo mitimo kinde ka kinde e yor mar mshahara e yore mag capitation go to challenge ma education sector ni kodo in kod an waseneno kata kaka kigole kuom ranyisi pichni ma samoro inyisowa klese maricho adieri nitiere pogruok e kind nyithindo masomo e skunde manie bombe gi nyithindo masomo e skunde manie e gwengewa ma iye kocha. Kuom ranyisi waseneno kata skunde minyisowa ka nie gwenge mag North Eastern kucho. Nyithindo somo e kite. Nyithindo ok ni kama ber mondo gisom. Mano golo gima ne chon ne iwacho ni Sharon kane wadongo ka watindo to in kod geno ni kidhi sikul ting'eyo ni education is an equalizer. Gie sechegi ok onyal bedo equalizer nikech environment aluora ma an kod in wasome opogore. Koro iboyudo ni nyathi masomo e gweng' ni kod infrastructure maber gigo mabeyo nyathi masomo e boma ni kod infrastructure maber gigo kuonde magisome e beyo koro ok onyal pimore gi nyathi masomo e gweng' e dala kucho. To mago e gik mane wadwa ni watem neno mondo ka sirikal okete maino mare kipogo pesa no kako kete no onge atamalo maber mochiwne infrastructure bero somo mano ka wacho kamano. Gima nyaka bende wawachi ni kinde manyo itimo public participation weche nyo biro mang'eny demands no biro nikech ng'ato ka ng'ato machopo e nyim duol mar budget wacho ni medwa kama timnwa kama to sama weche go wachore nyiso ni ng'ato idhi ma to ng'ato idhi mi. Aparo ni nyocha uwinjo kaka twak nyo dhi mbele e kinde mag public participation wachore kata liekore ni migao mar somo ni mayo pesa moro matin mondo tim godo gima kamacha ok wabidonje adiera mar wachno tutne ang'wara riti mondo wane jatend migao mar omenda kosepedho weche mag piny mondo wang'e ni ta ang'o modhi mbele iye kanyo. Mar ariyo nitiere health sector waneno pesa momigi to iseng'eyo ni sector no emosebede gi challenge mag gomo mang'eny mogik and sasa magomo nitie to ochala dhula moro miume ni waume matin ning'iso gi doguru return to work wabiro timo kama to ok wane kamano itimo e budget na wacho chien kucho ni jatend migao mar omenda ni kama tek nikech dwaro thoth to pesa tin koro kaka idwa go mondo waket balancing ni ema dhi bedo mochendo. Adwa nanyis japiny ni nitiere gimiluongo ni UNESCO riwruok mar UNESCO oketo chik mar ni allocation mar migao mar somo onego bed ne pesa matin ne atamalo 20 manyiso ni 20% mar budget wa
kawagoyo kaka piny mar Kenya emonego beni waketo ne migao mar somo. Kaneno ka ukete kwa nata malo 28 kiwacho ni siling bilion 701.9 en 28%. Mamano sawa, to kawang'iyo koro ni percent no, allocation no, kwang'iyo kunde modhidhiye, gen gik manyuma mag recurrent ka, mabero somo to tine iye. And then wan gi challenge, ing'eyo ni JSSS nigi challenge mar capacity building. Jopuonj kia ni ang'o madhi mbele e JSS ni. Waki kata nitro be nyithindo soma dieri ang'o madhi mbele, en gi challenges ge mane wageno ni mondo wane kata koteng'ne omenda moro matin mar nyae, mar bere, mar keto ne jopuonj capacity building mondo ging'e, particularly jopuonj mapuonjo JSS ko. To ka king'iyo weche manyulikore, iwacho ni kar capacity building no emanyi mae omenda moro matin mondo tim godo gik mamoko. Koro ka kwa mayo capacity building maen gero japuonj mondo ng'e gima onego tim ne japuonjre, to kane ka wakonyo JSSS program. Yes. Bende